Jatend piny Kenya William Ruto onyiso josiasa, jofwambo kod oganda jokenya mondo otegre gi tim mar donjore gi tije jolweny ma pacho kaendi. Jatend piny mane wuoyo kar tiegruok mar jolweny mar Lanet mani Nakuru osingo chung' motegno e neno ni ratich jolweny omi luor. Migawo mar jolweny osebed ka imenyo gi jopiny kod josiasa bang' ka jatend jolweny Charles Kahariri ne osiemo jogo maketo liet ne jatend piny ni mondo owuog oko e apisi tok chik. Penjo bende ne osebedo ewi ripot manyocha sirikal ogolo manyiso gima ne okelo masira mar ndege mane onego mane en jatend jolweny Francis Ogola. In the Horn of Africa, peace remains both a mission and a mandate. Security today transcends national borders. It demands regional and international cooperation. We must therefore remain vigilant, coordinated, and resolute. Our collective security is only as strong as the weakest link, and where there is no weak link, there is no vulnerability. I thank the Kenya Defence Forces for their unwavering commitment to this vision. Through loyalty, discipline, and professionalism, they have safeguarded our communities, affirming Kenya as a sanctuary of peaceful coexistence. These values must resonate across all sectors so that together we can defeat terrorism, resist division, and secure a future anchored in unity, tolerance, and resilience.